Kotwe donge nyororo be kotwe godo bende lweti gi bende hinyore. Yeah. Awinjo ne pach Wilkista e kaunti ma Kisumu. Ka koro wase jachien Wilkista, ni sacha ni kik wase jachien. Gi Wilkista. clip mwawinjo no. Yes. Mana ka nyalo winjo Gi pachi clip e wach ma mwawinjo kamano. no. Wadwa seyo ng'a kanyo? Jachien a kanye? Wawe chuno jachien donjo e kindwa gi thuon. Yeah. Ng'ano fail e gimiluongo ni parenting. Yeah. Mokwongo nyathi otuono the basic needs. Yeah. Ma en chiemo, Yeah. en somo. Ibiro yudo ni nyathini mondo mi o develop, Yeah. odwa develop nang'o? Yeah. Psychologically obedo tortured. Yeah. Wawe hango ne jachien. Yeah. Sama janyuol odhi kama rach, to wacho ni mae rach. Nitie ngero mawacho ni akuong aherra awuon kaka Wilkista, Koro eka aher ng'ama chielo. eka nyalo heri Sharon kata her ng'ama chielo. To yombe moko ma wan go matindo tindo, wa ayie uru. Wakuong wang'e ni koth nochako gowa gi kanye. Mondo mi sani piny obed matek kaka otekni. Wang'iyo go ombulu gi iwa, to ok wati gi ombuchwa no the right way. Sani ng'ano ma celebrate? Wachung' wadhi wago tenge e laru ni piny ber. Sharon, wayiere kama. Nyaka wakuong wang'e ni to ang'o manokelo achiedh nade ma Wakenya nitie sani ni. To be ne nitie gimiluongo ni signs and symptoms Ma koro kapok kaluwore masira ni oyudowa. Wilkista, ma koro kaluwore gi uchumi, donge? Koro ka walose uchumi. Koso? Kwalose uchumi, pod walose. Nikech katna dondi mineno wan gi e mier seche gi ni. Sharon ng'ama dwa rito ng'ama odenyo. Sharon kipidho guok, ichiemo e ot tilogo pi emikelo ne e laru gi kuonde moko adek e iye. Ipani guogno mor kodi? Man gadier kata sani jogo ma ok nyal guogi te mane gipidho. Ogol nyoroche e ng'utegi. Idwa chamo ang'o to guok idwa miyo ang'o? At the end of the day guok biro kayi. Waweuru wuondore. Wabed piny to wang'e ni to koth nochako gowa gi kanye mondo mi uchumi ni kethore. To donge nitie signs and symptoms? Ni achiedh nade moro dhi wuok. Magi are the consequences ma wan go on the table. Everybody is affected. To ng'ama sani hinyore motegno kabisa en jalno man piny, the lowly placed person. The middle class gin gi celebrate on what they have. The very rich persons gin ging'iwa gi piny, gibet e wi mesa to ging'iwa e bwo mesa. Gilokowa Lazaro. Ichiemo tikia ni ng'ano manogoni ombulu to chamo ang'o. Let's come up openly. Mondo mi wang'e ni to Kenya ni wadwa lose nang'o. Uchumi makethore ni ilose nang'o. Sharon wawe wuondore. Ka an stressed, an of low esteem, nyathina ok nyal celebrate. Nyathina cannot be happy. Sharon nyathi duogo ot saa abiriyo to oyudo ka min gi odolore e kom. To onge mach maliel kata na pi modho ema onge. Nyathino nigi mor. Dawe. Kata idhire nitere e sikul. Wadhi chako blame jopuonj kayiem on poor performance. To ok en japuonj. Uchumi makethore ni ok en japuonj. Koro watim nang'o?